Kao kamano gi sani anano mondo wadhi nyime kod weche manyien kama jotend loch nanga mano owuok oko mar neno ni oked kod mibadhi duto monyonore apise piny owacho ma pacho ka. Kotele kod jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei, jotelogo yango ni gin kod okenge makare magidwaro keto e tim mar neno ni githiro weche mibadhi chutho e apise mag piny owacho. Magi ne giyango romo mane gibedo godo kowuok e kar tiegruok mar piny owacho mano Kenya School of Government kod jotelo mamoko kaka jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo, jatend immigration Julius Bitok kod jalup jatend EACC Abdi Mohammed. We have been able to turn around immigration, and that right now immigration is a corruption-free zone, and that we are doing everything possible to ensure that Kenyans are able to get their passports within 7 days. As EACC, we are really convinced that we are on the right track, and with this kind of momentum, we believe in the next few years we will see a lot of progress being made in our country in reducing corruption. We not only give services to wananchi, but wananchi get to appreciate that the taxes that they pay for government programs are properly utilized. The assurance we are giving Kenyans and the public is that we will continue to engage. We are not relenting because the safety and security of Kenyans is our responsibility. Let ourselves as public servants appreciate the situation, appreciate the extent that corruption has permeated, and also come up with strategies and ways of ensuring that we eliminate this corruption within the ranks of government. Ramogi mana kaka ne wasingo wakelo ni report kama jatend migawo mar teko Davis Chirchir oketelela ni onge gima piny owacho nyalo timo e duoko piny nengo mar mauta. Chirchir mane olose mbele komiti mar od bura mamalo mochung' ne teko wacho ni idho nengo mar mauta ikelo kod weche mag pinje maoko kaka medruok e nengo mauta e pinje maloso mauta. E mano madhi njao chuny jopiny, jatend migawo mar teko Davis Chirchir owacho odiochieng' alanga ni oganda jo Kenya oikore ne medruok e nengo mafuta e dweche 4 mabiro kalure ni onge gima piny owacho nyalo timo e duoko piny nengo mafuta. These are flat prices from OPEC, and there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%, and it's just unfortunate that we don't have our own product as a country. Chirchir kaachiel gi bad migawo mochung' ne ng'iyo nengo mafuta e pacho kae EPRA onyiso komiti mar Vincent Kawaya ni medruok e nengo mafuta en gima okwako piny mangima ma ok pacho kae kende. My view, Chair, I think one is that the spike is a global spike. It is a spike that has been seen across the globe. Further, we have seen this happen in our region. Our counterpart in Tanzania did release their pump prices last week on the 6th. They do it bi-weekly. They did increase prices as we did yesterday as a regulator. Piny owacho onyonore ni medruok e nengo mamalo mar mafuta ikelo kod idho malo e nengo mafuta e pinje maloso mafuta, lweny madhi nyime kind piny Russia kod Ukraine, kaachiel gi idho malo e nengo mar dola. Over the last 3 months, we have seen a spike in the landed cost of petroleum products. As I said, this is an international global traded commodity which is not within our mandate. One, we have seen the Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC, cut production by about 3.6 million barrels, which is about 3.6% of the global demand. This was caused a supply and demand imbalance driving prices up globally. We've also seen the continuation of the conflict we've seen in Russia and Ukraine continuing to drive up prices as well on account of lower supply. Sirkal kata kamano oyudore kama diny e wi okang' mar wito oko omenda maduoko piny nengo mafuta mong'ere kaka subsidy. Jokanyo mag komitino owacho ni mano e yo kende mar konyo oganda jo Kenya masandi winjo matek kalure gi pek mar ngima. Ing'eyo ni kata sirikal mokalo ne kelo wach mar subsidy ni kane gidwa cushion go jo Kenya against bei mapek kata bei mang'eny mar mafuta.
to pesa michulo go subsidy ok en pes ng'ato mogole ofuke, en pech sirikal. So ka nitie kuma gitiere kata kuma giwacho ni gidwa kane mondo tere obi otim kata konye migepe mamoko mag sirikal, ma bende en migawo mar sirikal, to sirikal be monego bed ni neno ni joge citizens mag piny winjo maber kata nigi kwe kata ngima. Omenda kata ng'ato wach ni ne thoth, omenda ma ichule subsidy ok en pesa ma ng'ato golo ofukone. En pesa ming'ado kuomi ting'ado kuoma ting'ado kuom yo ma usa lot tichoko kanyakla. Pesa no kodok udhi chiwo subsidy mondo mafuta obed e nengo ma jopiny nyalo ng'iewo. En peswa emotiyo mondo konywa mondo wadag maber. Ok en pesa ma ng'ato golo ofukone katero. Omiyo ng'ato ok nyal kono ni kochul ma ni to dhi nenore marach. Pesa na kochul mondo konya en richo mane manitie. Wan ema wachulo osuru to wan ema wacho ni wadwaro ni nengo mafuta odok piny. Koro yo ma gidhi duoke go piny kata osuru wan ema gikawo gichulo mondo odok piny. Mano to koro kochuno wan nikech wan gima wadwaro ni ngima obed mayot mondo jakenya obed ni nyalo dak. Chir kata kamano orem chiwo singo mar duoko piny chenro mar subsidy ka olero ni migawo mar dhi bago romo kod migawo mar omenda ewi chenro mar rieyo bech mafuta e pacho ka e dweche mabiro. More importantly, if we can conclusively agree with the National Treasury to reinstate the stabilization fund and not to expense it the way it has been currently entered into the books. Chir onyiso komitino ni piny owacho ne otiyo kod omenda mar bilion 169 e rieyo nengo mafuta. Mabiro e kinde ma jaod bura ma Embakasi East Babu Owino okwayo riwruok mar Azimio mondo owuog oko e twak madhi nyime kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza kaluwore gi idho malo e nengo mar mafuta kaachiel gi pek mar ngima. The current bipartisan talks that are going on should be called off. We advise the Azimio members who are holding the talks to walk out of the talks. It is not the time to talk, it is time to walk. We need to go, we need to communicate in a language that this government best understands. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi en higni